Gari okring katendara makamano. Yena mar mondo mi arwaka Kennedy Ariembi jalony weche nyiepo etwaka okinyi makaro. Kennedy in korka kori lek ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo e higni 30 mabiro mar neno ni piny Kenya obedo first wa. Bendo nyalore adiera ahinya nyaka kawuono ne wasomo gazet waneno ka moko kuom wechego ma ok nyiepo ma ok nikare ema koro osebedo ka duoko piny uchumi mar piny Kenya. Kendo magi moko kuom achiedh nade kata ohinga montiere godo neno ni uchumi mar piny Kenya dongore. Bende unyalore adiera? Mokongo wawach ni muma wacho ni faith without action is dead. Ma prof bendo wacho kamen iye maonge tim en gi motho. Kawachako gi Kenya wak ne wan gi gimoro ni Vision 2030 ma professor was mentioned kindly. Ne wachake around Igamar 2008. To kwang'iyo by now wanya wacho ni we are around halfway to Vision 2030. To wadongi higni adi to 2030. Wadongi higni kende. Manyiso ni podio kwanyala achieve Vision 2030 owuon. Manyiso ni nitiere gigo mapok watimo as a country monego bedni wachako godo. For example, in terms of planning, podi pok wa plan properly for where we are going. Pok wang'eyo ni to igni abich modongie ki be wasebet piny mo watimo nonro ni to ne wachako kanye wasechopo kanye. Ne wan gi pillars adek. Ne wan gi economic, ne wan gi social, and then the other one political. Bende magite wase handle gi. King'iyo Singapore, Prime Minister kano donjo, the first thing manotimo no set up gimoluongo ni governance telo. Mano keto chike maber. Mano duoko taxes piny, moketo incentive ne jo ang'o, ne jogo mabiro invest. No mochako dhi ong'iyo ere kaka onya improve the skills mag rowere mantie kacha chande mondo industrialization odongre piny kacha. Nikech onge kaka prof wacho ni inya gero ndara. To mano ke need mar jogo. Inya miya ndege manya chopo godo seme Kombeo within 10 minutes. But mano ke need na nyiso ni adwaro chiemo, adwaro ot, tadwaro nanga. To kapoda onge gige kite, onge kaka ikonya. Manyiso ni kaka piny nitiere gigo mapok watimo monego bedni wachako godo. Basics kwang'iyo yo mar telo pod wakon gi telo maber. Wan gi chike, wan gi pend chike maber. Lakini okwa implement kako ondike, kako onego bedni time. Wan gi gigo komo waketo chibe kaka principles of governance. But okwa lugi. Koro the fact that no okwa lugi, yudo ni okwa nyal sudo mondo wachope Vision 2030 mane wantie godo. Kwang'iyo yore mag thieth. Thieth mokongo wasewinjo ka nyaka governors ywak ni onge yath e osiptal. Onge kaka ibro chopo Vision 2030 bende chako go igni 30 kam the first thing mani chano ni dwa timo pokitimo. Sani endi higa dhi rumo. Wan gi jogo mapango gadi new year resolutions. Sani kipenjo ng'ato ni new year resolutions ni go eko. Karaga ni pango ni need was sleep. Isechopo kila dima can you reduce. Gigo eko chotega within gichotega by around February oserumo. By February moko kata juma mokwongo mar January no kende osewegi. To mano e kaka kata sirkando bende behave. Iyudo ka every year iga mokwongo pod en siasa iloso cabinet iloso by the time iga mar ariyo donjo ichako los gik moko matindo tindo tiwacho ni magi will run for the next maybe 5 years. Igni ariyo kende ema jogo tiyo. Kagiti kategina igni ariyo ni politics 101 osechako. Manyiso ni onge tich matire. To jatelo wach ni ka jatelo mokwongo donjo iyudo ka Moi nene gi pache, Kibaki nene gi pache, Uhuru Kenyatta bene gi pache, ng'anene William Ruto bende nigi pache. Ko yudo ka pache gi ok chal gi te. Yudo ka blueprint mar Vision 2030 chande ng'ato tema ni akawa gimoro mondo arig goda chopi. Ineno ka in terms of housing William Ruto donjo gi wach housing. Odwa no loss wach housing. But housing niendi ilose at the expense of taxing ng'at maloso pesa chande. Manyiso ni still okidhi achieve the key objectives mar Vision 2030. Rokamana.